Mana kamano nyakoram gejwang kamora mora mitire ka thulu makende morwoki e chenro mar dundo nagi chenro mogolne kacha chakre chieng' wuok tich nyaka chieng' tich abich kama bende wago mbaka kaachiel koda jodito mopogore opogore, wakelo kacha jotelo, wakelo rowere, wakelo mine kaachiel koda jodongo nyakoram gejwang mondo mi wago mbaka kaka joka ng'ato, wago mbaka kaka nyuola, wago mbaka kaka familia achiel nyakoram gejwang. Chutho to ne gigo mabende samoro osebedo ka kwako oganda kendo kwako ngima dhano. Mae momiyo wan kaka Chuny Onagi TV adundo jaluo wakelo kandi kaachiel kod jodito mopogore opogore kendo kwachoko paro mopogore opogore gino mabende samoro osebedo ka chando pach oganda. Kawuono wan kandi kaachiel koda luongo ni Ray Gumbe mabende en rawera e pauno ma siasa, kendo kawuono wadhigo mbaka gino mabende wadendo ni rowere kod siasa kama youth and politics. Wadhi winjo duondgi ni to chalo nade nyakoram gejwang. Wasebedo ke wawinjo ni nitiere ngima bende ngima dhi maber. Ker William Ruto bende osetimo limbe kandi maber kabisa nyakoram gejwang. Oganda mathoth osebedo ka puoye, to oganda mathoth bende samoro wacho ni ok gine gino mabende gitimo. Mae momiyo kawuono odiechieng' ma kawuono wan kandi kaachiel kod rawera mabende wadhigo kode mbaka ka wadhi penjogi ni to bende nitiere lokruok ma samoro rowere neno kata midhiero kata mana achiedh nade bende samoro rowere bende kalie. Ma en chenro bende wakelo ni lak sechegi kaka wuono en chieng' tich ang'wen tarik 26 dwe mar adek higa 2025 nyakoram gejwang. Sa en saa 4 osekalo kacha kaachiel kod dakika 15 kama tayo chenro en an Steve James aka Nyakwar Nyaronyo 1. Luwe Facebook pages mago Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, kati subscribe bende YouTube channel maro mar Chuny Onagi TV. Wacha kacha chenro ni eyo machalo koda kama ndie Ray akauthul makenda mosini to ichiwo nade. Achiwo maber. Mokwongo mor kabisa kuom kawo thuolo ni makende mondo mi chop Chuny Onagi TV kendo wagan kaachiel koda oganda. Amba go erokamano chopo Chuny Onagi TV ka. Kendo aneno tich mutimo ka en tich maber kabisa. Ma wach machopo ne joluo kendo kamoro amora. Ok kata mana Kisumu ka. Nyaka pinje mamoko kaka Migori, nyaka Siaya. Erokamano. Kwachako nikech ma odiechienge mokwongo e Chuny Onagi TV, jahera ma Chuny Onagi TV digomb ng'eyo ni to rawera kata mana youth miluongo ni Ray Gumbe ni wuod kanye? An aja Migori, to thurwa to en Uyoma, ta agodak Kisumu ka. Adak kamoro ni Umoja. Mano kona maji. Kanyi madake. Koro inyiewo lo Kisumu ka? Kisumu ka to kanyiewo lo, aja pango. Ipango, ibiro manyo? Abiro manyo. Koro wacho ni ja Migori? Aja Migori suna. To noyawo Uyoma? Uyoma to moya Uyoma Ndigwa. Uyoma Ndigwa? Mano Uyoma ma Ndigwa ni kaunti mane? Ndigwa ni Rarieda. Ni Rarieda, Siaya? Siaya. Koro ja kaunti ariyo? Ja ariyo. Koro Kisumu kaunti mar adek? Mar adek. Ber kabisa. Mae momiyo bende koro akawo thuolo makende mondo mi waluongi mondo watwage kaachiel kod oganda. Kapok wachako, wadwa mondo wang'e ni to bende Ray Gumbe en wuod luo. Chenro ni wachako ga kaachiel kod ngero. Ka ngerowa ma kawuono joluo nogo ngero ni maber bere mimadhi kwesi. Maber bere mimadhi kwesi. Jodongo ne tiyo gi gigi to wan kaka oganda luo magi achiel kuom gigo mabende koro dong'nwa kaka rowere, kendo bende wachakwa wenegi jogo mabende koro biro. Achiel kuom gino mabende koro wagero go dhowa. Mano ngero mana winjo chon kabisa. Kendo joma chon mostly to ne wacho gi en mani wan ndalogo emano kwa pay attention e ngero go, lakini maber bere mimadhi kwesi nyalo wacho gimoro about ewi wadu kiweno ber bere to mari be biro. Koro seche miyo e ndero gir wadu imbe pare mari. Mane ngero no. Erokamano. We apenjane ni to ywak osebede. Nitiere rowere mabende samoro wacho ne piny kata mana ngima ok dhi kodgi makare. Koro wadak kawo thuolo makende mondo wagoye mbaka ni to un kaka rowere unene nade? Uneno ni piny Kenya dhi nade kutono kaachiel kod siasa? Bende rowere oseyudo ratichgi kose nitiere rem kata ng'ikni moko? Kwa thuolo marach to chakre wachak weche Gen Z to waseneno ka rowere wuotho maber matin. To chien kacha cha to nyocha wewa matin. Kech sani mostly wan gi internet, aneno ka rowere tiyo go mang'eny, yudo go gimoro matin. To e piny Kenya kaka wan gi president sani, ok awach maber nikech mostly tije
sani rowere monego ndik kwanza kata joma dongo tinde kaka dongo joma dongo no ndik ng'awo chopo 60 years ok onego ndik. Koro rowere monego to ok wayud thuolo machal kamago mondo wayud kata kamoro mondo ndikwa. Iyudo ni ng'ato somo modhi nyaka university to iyudo ka tich onge. Koro mage challenges ma iyudo kaka rowere. Jong'ano ka ker osebedo katemo matek mondo miyo ojiw rowere kendo mondo miyo yuto margi bende obed maber. Osetemo maber, wagone erokamano maber nobiro nyaka Kisumu ka molonjnwa Nyota Fund. Mago nwaneno ka nwaginene. To koro ing'eni Nyota Fund gi ka nosamiwa puonj malong'o mondo wane kaka wanyalo tiyo gi pesa ni. Iyudo ka ng'ato yudo 25,000 mondo ng'ise ni mae yor monego itigo. Kata kapo ni ng'ato ne dwaro biashara moro, ing'ise ni mae e gima onego itim, mae e gima onego itim. En 25,000 cha kaka noyudo to dhi ge bad direct ama odhi omanyogo gine. Yani pod wan gi akili mar rowere cha, pok wayudo puonj moro malong'o. Koro wan wakwayo kaka rowere no omake badwa, alafu be kwayudo kaka opportunity kaka mar ginene no. Ing'eni rowere wa ma wan go Kisumu ka luore gi kama gidonge. Ng'ato iyudo ka nodongo piny moro machielo to kobiro Kisumu ka ochako bedo gi mindset moro mopogore. Koro koyudo pesa machal kaka 25,000 manyocha giyudo e Nyota Fund cha, gima otimo go onge, ok opar gimoro malong'o kata ni ati kiny en gi future moro. 25,000 no ka ng'ama kaka an mostly an aja biashara, 25,000 no nyalo miyo ng'ato kata bells kapo ni ng'ama wiye nyalo gino, onyalo dhi oyawo kata odhi okawo kata bells moko yo Kikomba kuchocho mondo bi oyawo kata Kibuye ka. Mano ng'ama wiye nie biashara. Ok awach ni rowere te odonje biashara, nitie ng'ama nigi wiye mopogore. Koro awacho mana ni omak badwa seche mo omiwa kata opportunity kata mar pesa kata gimoro. Rawera nyake mana kaka idak gi baba ugaidi ni tim kama. Owei ka koro in ng'at moro molony. Rei wacho ni siling 25,000 mano mege. Daki wach ni mano mewa. Ok anyal wacho ni mano miwa kech an ok ayude. Awacho ni jok mano yudo, kind rowere mano yudo pesa no, ma wago erokamano nikech jok mano noyudo nafas mar chako something in their life. Ang'o miyo ino ke yude to in rawera? Akia proper channel mane ji luwo mar yudo pesa ni. Ini papa ni ji oseyudo pesa? Yudo to nong'iswa ni ati gine. Koro proper channel mane ji yudo mondo yudo pesa ni ema nakia. Koro momiyo nok ayudo pesa ni. Ting'e ng'ama noyude? Ang'e jok manoyude. Ang'e few people manoyude. Me iseneno jok manoyude ma witness jogi to noyude? Jok manoyude kendo from that day nantiere pap. Nantie. Oweri gi jok mane ochung' e pap, osiepegi ma samoro noyudo Nyota ni. Osekia kata osiepni moro moseyudo, in winja. Osiepega ntiere kendo I have 3 of them. Manoyudo Nyota? Manoyudo Nyota no. Ntiere one of them notemo clear, ne en gi pikipiki, otemo clear ginene. Mano be is a good opportunity. Ntiere moro to nowacho ni akia ni rent ne en go akia ni 10,000 koro chulo, koro 15 modong' to dhi rasha. Koro mano be ntiere. Koro ok momiyo ang'isi ni ati jogi onge proper. Okay. Wadhi ane Nyota kan gi samoro apani kes mari ni chal gi cases mag jogo mang'eny kabisa. Iwacho ni nikia kaka pesa ma bende ne ker William Samoei Ruto, ker ma piny Kenya, nogolo mondo mi okony rawere, ma bende gicha noland maber kabisa kaka ne dhi mi register e sim. To iwacho ni ujo mang'eny e sim gi. Nikia ni information nitiere. Nang'eyo ni information nitiere mana dial. Be ni temo? Na dial Koro akia ni age na mano kalo. Chal ka gima nokalo to kapura neno rawera. Iwacho ni serikal dwa mondo miyo omak bad rowere. Yes. To ano ka ker William Samoei Ruto nogolo kacha pesa mang'eny kabisa project mar Nyota Fund. To iwacho ni pesa cha nomigi lakini nokopuonjgi. Nidwa ni mondo time nang'o? Ne ing'isogi kaka koro inyalo iluongo kamoro ting'iso kata kapo ni pesa ni idwa ni uchak go gimoro kata yani imiyogi gima onego gitim. Ing'e ni rawere donge kapa pok nomigi pesa ne gidhi e training. To ok gibedo follow up after the jogo yudo pesa ni. Nokolo bangi ni ati ng'ani yes no dhi e training. Ng'eny kacha ne gidhi mana stero nying gi. Mondo gi confirm ni ati pesa no tadhi yudo.
Ok ni negi dhi to giwacho ni ati pesa ni ka yudo to onego atim go kama kama. Koro the government, the failure is to the government. Nonego gi ensure ni ati jo youth gi bang' yudo pesa ni olu bang'gi mondo ong'igi ni ng'ani gimno wacho no kose mi pesa e mfuko pesa dong kata pesa ma aga ok dong iluo bang' koro jamakosa en sirikal kose rawe jamakosa en sirikal kech rawera kake koro awani imiyo wuodi ma jakong'o pesa to kiluo bang'e iwacho ni ati nodwa dhi nyiewo go gimoro kokiluo bang'e dong odhi dhi e kong'ono mane gima makosa manotimo. Koro I blame the government for that. Nonen kane gidwa konyo rowere gi mane gimiyo gi pesa gi nonen gilugo bang' ma gi proper channel ni ati mae pesa mano miyo kaka jo youth pesa ni jo youth gi dhi timo gang' to ko wewe ani kamano gadier kata an ko miya pesa to weya kamano en mani ato ng'ama ng'onga atimo nyiswa ni kechang'ene jotelo moko bende koro ne chenro machalo koda kamandi ponono ni project bende machalo kamano nyalo biro kata mana higa manyien. Ang'o minyalo nyiso jotelo kaka bende onego bende gichiwo pesa ne rowere ma bende samoro nyalo konyogi mondo kik gi end up ni pesa ni olal? Ma gima wacho maber kata ne jotendwa mani Kisumu ka manyalo poni nyalo dwaro konyo rowere. Rawera kidwa konyo to en ng'ama you have to follow up. Ok ni ati luwe ka nyathini. En gima kapo ni nong'isi kata ni project moro nodwa timo. Project nyaki make sure notimo. Nyako mi kata even one evidence ni ati mae gima adwa timo. Kiki just gola pesa ni blindly. Ni dwa konyo go gimoro mikia kata ni idhi tim kata ok idhi tim. Mago gik mami osamiyo rowere ketho pesa. Bang' kosap ketho pesa to ketho go nying jatelo manokonye. Koro mage gik moko wadwa in future. Wadwaro follow up. Jotelo gi otim follow up ne yudhe. Yudhe gin joma beyo lakini ko tim ne gi follow up to gibro timo gimoro madwarore. Ma pesa mane kero golo chal ka gima thoth gi olal. Maka odhi masambula. Yuto chamo. Macho omuonyo. Macho dhi bundich. Macho dhi bundich. Macho dhi bundich. Kero kero ogalo no kelo empowerment karo kelo mulo. No kelo mulo. Macho chalo wana gonyo ae. Koro gonyo gi maber. Samoro na mabondo do selenga lo proroga beach ni mano first pesa mang'eny. Omake gima no wiyo kethre. Kavano. Yudhe ntiere yudhe ma wigi lek. Iyudo ka yudhe kaka sani let me use an example of aneno ka nyaka chitimo ka. Yudhe moko ntiere makata opande aneno ka miyo ji 2000 na iyudo ka omi ng'ano dhi loso maka maber to makano kosa yudo to chako medo stock machielo 2000 mo mieta. Tiyudo ng'ama machielo ko mi 2000 cha. En odhi luonga keni oyudo nyabathe moro oluonga achiel to gi osiepege moko ni wadhi uru kae cha do moro nodojo kama ber koro yudo ka brain opogore to brain moko yudo ka lew kabisa mani machandowa kaka joyude bedo farm nyati kata kumigi gimoro matindo something small no nyalo loso gimoro maduong'. Waonge gimoro miluongo ni patience, wan wadwaro gimoro machap koro gino chandowa kabisa. Regime mokalo cha mar Uhuru Kenyatta nokelo kacha kazi mtaani. William Samoei Ruto obiro kande gi project mar Nyota. Ineno kama ne bambene samoro semo konyo rowere kabisa. Kuma die to kazi mtaani nokonyo rowere nikech machane en gimoro ma ng'ato yudo daily. To gimi yudo daily ng'eni en gimi ipango go gimoro maisha ni. Iwacho ni kata ka koro kochopo Saturday to pesa na donjo kata 3,000. Kena 3,000 iwacho ni 2,000 ni maybe akane. Koro miyo kata rawera wuok kake koro ng'aman kama wuok e od min gi to pango ot. Yani koro bedo gi gik moko kech koro oyudo pesa ne moro monyalo ji manage go. Mano ne konyo kabisa. Kazi mtaani ne ber kabisa. Okawache ni Nyota rach. Nyota en gima biro ni pup. Gimoro pesa mumi pup ngeni en gima ketho wich. Roko wi ma inikia kata kaka tim. To pesa miyudo pile ma jato gima I think go. Mi brain ma thinking. Wacha ni ati ma katimo kama wakan ma 50 bob ma lunch pani kodong kata 200 ang nakaw yani iparo. En gima iparo. So mano biro mang'eny ni. Ok iparo. En gima ineno mana ni ati isaloso. So joga nyaka kata luonge ni Bwana Steve. Bwana luonga kanyo kinyami ami 10.
Erokamano to e projects ma bende waneno ka ker bende kelo Luo Nyanza gi inyalo wacho nago bende no kata ka bende bende nitiere ber moro mineno ka nitiere kata mana lokruok ma bende nitiere sirikal wan sani ne rowere. wan sani wawacho ni kake jo Nyanza an koro awuo kake rawera kendo kake jasiasa wan wawacho ni wan kama ber kech wasabedo oko for almost 50 years to sani kake ker omako wani imagine omako wa to kata kure mana kwa gone yes nitiere part mano gone kura ok anyalo wacho ni Nyanza te noko gone ker kura okonyo wa kamano kendo keto nyaka jowe sirikal mano gimoro maduong' sani nyocho biro moyaro nyaka railways ka dhi nyaka Malaba gini mago gik maber nyocho chako biro modhi oyawo nyaka yo madhi Siaecha mago dongruok ochako dhi nyaka Ugis cho no ng'ane Boyd no kwaye nyaka gari ma pes nyaka gine en ng'ama Homa Bay to koro dake ma Homa Bay gimoro amora ma dongruok moro amora kanyo lwet ker nitiere koro wan wacho ni wan lucky kabisa mond ker omakowa kaka joluo nyaka joyudhe koro wan wakwayo makende ni seche momako wago yudhe be en mani koro seche ma koro kata railways obiro ni mago job opportunities oyawre koro ji ong'e mana kaka koro giyudo opportunity mondo giyud tije kuondego kata yo seche miloso dong mago job opportunity mago yudhe be orere kuondego oyude tich ne apani kwang'yo kata ute ma bende gero mag affordable housing gi wanyalo wacho ni ojende bende yudo tich kugo mbaka kuonde ma bende samoro dhiene bende no ka dhoudi magwa kata rowere ma bende mawuok kaluo bende gi yudo chances mabeyo kacha kose contractors mabiro gi thoro biro gi joga gi kuonde ma giaye mostly yudhe wa yudo tich kuondego nikech contractors ka biro to biro gi mana ng'ama expert in something kata kapo ni awach kake kamera cha nitiere mana ng'ama ong'e diye mondo gine lakini koro mondo oting'e mondo kele ka dong mano koro dwara jalwedo koro mano jalwedo go mago to rowere wa ma kuonde gi yudo mana koro expert on something maybe idwa los kabiro moro bede maler many mage mwakia mago expert moko ntiere lakini ye kabe wan gi expert machal kamano koro ing'eni contractor be obelieve mana joge maonge ywak moro amora maonge ywak owacho ni ati ng'ato kabiro gi njogona kata ng'ane to ang'e ni tich cha dhi bedo maber koro kia ni kokawo Omondi piny kacha Omondi ma jagedo to ni tij nang' ne bedo mang'eny seche go kia Omondi no in kaka Ray Gumbe ere kaka i benefit projects gi mar affordable housing mora mora projects ma bende waneno kaka bende koro sirikal ere kaka owach ni ngima ni oselokore sirikal ni kata yot ma bende neno kaka rawera gima wacho mostly yot maneno kaka rawera to ok awach ni sani aneno mana transportation ma ayudo ka gine cheap alafu to mostly gi accessing internet tie gik ma osawenwa wadonjo kaka mana koro kaka rawera to kada wacho ni affordable houses konya gi gimoro to mano to adwar yambo e studio ka hata affordable houses okonya nikech kacha dwaro ni ibedgo kisebedo go ka ikaw ot ka ichake chule koro okanyal wuoyo donge we mago acho imenyalo yudo gi mondo udag kama ber mana iwinjo awacho mano koro dwaro ka in gi gimoro e lweti maber malong'o to ok ni koro an kaka Reni gi ohanda matin cha ne adwa dhi dak ga affordable houses mano to olawa kaka ilawo to jusani mano olawa ka olon dabal wachore ni josiasa magwa samoro tiyo gi rowere yono ma bende ok ber to bende magi bende samoro rowere wacho nyisa ni to josiasa gi kaka gitiyo gi rowere chalo nade mostly yudo ka ok adwa luongo nying ng'ato mostly iyudo ka rowere itiyo go marach gimoro mang'isi chia ni ati tije nikech koro gibedo engage mostly yudo kaka rowere moko matindo tindo mano e school ng'ato nokotieko en owe school kata gi form 2 koro yudo gi ka gibede kikundi moko to gichamo nyagirgi moro kanyo koro yudo rowere gi yot mondo kech en tije en gima opare en mana madho njaga cha koro komiye kata 1,000 to ng'ise ni dhi go na ng'ani to bo dhi goyo lakini rawera ma wiye tiyo mawacho ni ati an gi mamowa an gi nyithindwa jogi pod tegemea wa seche moko an kaka Reni an wuoyi achiel e odo joka tegemea kong'isa ni atim gima chal kama to gini nyaka I think twice koro yudo ka ni paro diriyo ni gima omiyi ni 1,000 momiyi ni dhi tim go gima kama paro diriyo ni ati ng'ato mondo par diriyo no onge
en kaka owuok gi rumbi be mane en gono rumbi no wuok iyudo ka rumbi no gidhi gadhiya ma gitim go gimoro marach ma later on future iyudo ka gino bro on them their life onge gimoro marach ni idwa go ng'ato mondo yani oori ni go ng'ato to seche moko inyalo go kamoro marach kata spinal cord moro ka iyudo ka ng'ano tho to chieng' moro achiel gini bro on to your life mana kwero kabisa kendo mager kabisa ne yudhe ma Kisumu. Josiasa we tiyo kodwa wambe wan gi future mbele ka jasiasa no nigi future ne mabe embe dwaro seche moko ogombo kata ni embe obed kata MP obed kata governor koro en wuondi to en odhi malo kendo en gi familia ne ito pok yudo kata familia ni kata oko kanyo ti iwuondi ni idhi go ng'ato timi 1000 makata ok nyal nyiewo ni kata wuoche wa paruru diriyo seche ma itiyo kodwa kaka josiasa ma kwaya kaka youth ma Kisumu wa paruru diriyo kabisa seche ma ng'ato ori ni tim gimoro marach imbe penye ni ito dak idhiye why me manyiso ni gikela go betimore Kisumu ka mago to timore Kisumu ma gin gik ma iseneno aneno mang'eny aneno gi mang'eny kendo rowere matinde gi itiyo go marach pesa be imiyo gi pesa ma ok nyal konyo ngimagi en ma pesa ma iya kanyo to dhi hotel tichamo te rumo tetete ok en pesa ma bro konyi to wawacho ni gimoro kitimo marach itimo ne in iwuon mano mondiko itimo maber be ichak itimo ne in iwuon koro nitie gik ma mondiko mani owach ni kik itim to ema tinde watimo go koro parri diriyo ja youth ma Kisumu kata ja youth moro amora manie Nyanza province waparre diriyo seche ma itiyo kodwa onego wapar ni wambe dong chieng' moro wambe nagombe dwaro kom ma koro yore na dhi agoye ng'ani gumbe dong une ma samoro kudwar mondo mi uket rowere weteu e telo une ma samoro ka rowere ochung' mondo mi giyud kura to kendo une moko mege kura to une achiel ne bende mochako ywak ni sirikal ok dwa miyo opportunities mondo mi udhi uti to une ma bende samoro ok dwa miyo jo kura ka ng're ochung' kacha kata stim modwar kura kacha to wacho ni werigo wan waluwo ka dowino ka rowere chal ka gima en jasik rawera wadgi ok odwa ni rawera wadgi odongre mano gima ne pok aneno gi kijende madongo sani pok naneno ni ati gin gi nyiego miwacho no rawera en ng'ama oherore kendo giherore iyudo ka rowere kata sani ng'it kata meeting moro ka en gima imiyo ng'ato achiel to ng'ato achiel cha en gima osambaza koro rawera en ng'ama oherore kendo rawera be en ng'ama nigi rieko mamalo koro mondo kony kata rawera wadgi en ng'ama nyalo madwa wacho no en ng'ama nyalo timo a lot of things mondo rawera wadgi owuogi to higa mar 2026 ni asaneno rowere mang'eny mochung' be mostly wane tokgi rowere mochungo ok wadang' wacho ni ati rawera wadgi chung' to ok wadang' omake mage jotelo mwadwaro kech mage jok manigi vision madongo kwa biro Kisumu County nyisa rowere manie telo mabende koro samoro no katiyo ne rowere maber an mokwongo madang'isi kabisa ma en ng'ama ng'eyo en Bovins Ochieng Bovins Ochieng en chief education officer otiyo maber kendo en ng'ama oseyudo awards mar deriyo te mana e koma entiere kaka chief officer koro en rawera ma nigi vision gi Kisumu kendo vision gi Kisumu Central mopogore gi awards ang'o ma inyalo wacho ne jaera machunyo na gi TV ni Bovins osechung' kod rowere mostly kaka en chief education officer iyudo kaka skunde mag primary schools ji chamo lunch mostly joma chon nioroga pesa moro matin mani ikwayo janyuol no pesa iyudo kaka sani pesa no koro mano Bovins Ochieng' okatafo en jatend trades jogo wera osetimo gik madongo en mani gike ok olandi anya koram ga juan kamora mara mitaka utu makende marua kechin romachu na TV kama bende podogo mpaka kande kachel koda Ray Gumbe ma enachel koma Ray mabendo da Kisumu kacha wago mpaka koda kwa penje ni to gin kaka rowere gineno ni piny Kenya dinade kachel koda weche mudu tindro kacha do chumi ni koram ga juan to koda siasa in kaka rowere mabende koro kete chunyo na TV angome nyalo wacho kata ute mora mora bende digomo no mimi wasido kanyi koram ga juan med mana kete chunyo na TV ka pod mata
kendo Enan Steve James aka Nyakwanyaronyo 1 nyalo luwa Facebook pages mago mag Chuny Onagi TV, TikTok Chuny Onagi TV, then luwa YouTube marwa kacha ti subscribe YouTube channel marwa mar Chuny Onagi TV. Wadhi yu matin kangwa duogo to wadhi gombaga kande kachel kod Ray kodhi nyiso wane to Kisumu County wan kande kachel kod jochung mopogore opogore. Wan gi jogo mochung MCAs kombe mag MCAs, wan gi jogo mochung kombe mag bunge, wan gi jogo mochung kombe mag governor, kaeto wan gi jogo mabende ochung kombe go mag senator, kaeto kendo wan gi jogo mabende koro ochung komno mar kero. Dhi nyiso wane to gin kaka rowere tielo mogik ni to gin to two term kosa gin to one term nikronge juang kaeto odhilonwa kacha ka imbende pod wadhi kwayo duondi monde miwani to ito pachi en mana. Waduogo bang' sama chuok. Ma en duond Onagi. Looking for furniture that speaks comfort, style and strength? Welcome to Kolweny Furniture's Kisumu, where quality meets affordability. From elegant sofas to strong beds, stylish tables to modern cabinets, we've got the best furniture to turn your house into a home. Enjoy great prices, long-lasting durability, and reliable delivery services right to your doorstep. Why settle for less when you can have the best? Visit Kolweny Furniture's Kisumu today. Call us now on 0716-520-294. Kolweny Furniture's Kisumu. Built to last, price to please. Erokamano kendo nyakora magajuang kuom kete mane Chuny Onagi TV adon jaluo telono mar ariyo, telono mabende pod wan kande kachiel koda Ray Gumbe ma en rawera modak Kisumu, kendo wagomba kande kotenore kachiel koda weche go motenore kod siasa ni to rowere mag piny Kenya to neno nade bende gidhi makare bende nitiere ng'ekre kata chiedh nade mabende samoro gisebedo ka gikalie. Mama wagomba kande kachiel kod Ray ka telono mokwongo nonyiso kacha ni to Ker William Ruto notemo kacha mondo miyo ji rowere kendo ketgi kama ber ka kendo nomiyo gi hola kata mana pesa no mar nyota mondo miyo gichak achiel ariyo adek manyalo bero ngimagi. To kaluwore kachiel kod Ray onyiso kacha ni pesa go moko no dhi e chulo ute, moko no madho, moko no madhe to moko be notimo achiel ariyo adek. Yani rawera madho pesa, rawera chamo kodhi ochalo ng'ama odhi komo to isechamo kodhi te. Kori puro to bando menonge komo onge to wuon puodho rito mondo puodho chiegi kara nokipitho kodhi no chamte kodhi no chamte. Awachoni kwadogo telono mar ariyo to wadhi to kachiel kod somo ote mag janeno mar Chuny Onagi TV kachiel kod neno ne jomage mosekete kande. Wan kande kachiel kod George Otieno, erokamano. Ukete chenro wan go Tale Praise, erokamano. Wan gi Churchill Oduor, Engineer Onono Jayala, wan gi Khalifa Broadbrace, wan gi Edwin Gore, erokamano. Kawuok Seme kacha wan gi Lawrence Abonyo, wan gi Brian Opio, mano chairman mar Tuta Movement.
mong'ere gi nying mar Velobi, wan gi Vincent Kajomo, wan gi Uma Steven, wan gi Victor Oginga, wan gi Omosh Walter, wan gi Gori Japeng Wuod Rabur, wan gi Chache Latino nyako Kelo Millicent kod joma moko kande. Wan gi Chache Duro bende wacho ni asedonjo, owacho ni asedonjo kaero kamano. Kaeto wan gi Boni Trevor Ndede, owacho ni Steve Kumadieri jotendwa man le Steve Kumadieri jotendwa ma lemo gi jotendwa man malo wiye gi owil gi rowere rawera jogi nenowa ka gima wan onego ketwa mondo wayany jotelo moko, to rawera ka otemo mondo okun jatelo mondo o empower kamano kaka jatelo chako lenge kendo koro kata igoyo simbe ok obi mako. Rowera nigi riekni mang'eny, but jotelo ok dwa konyowa. Again, youths are enemies of their fellow youths. Kendo ka oyudo gimoro to ok onyal mako lwet rawera wadgi nikech oneno ni idhi loye. Winjo gima rawera wacho, mano Boni Trevor Ndede, winjo kaka owacho kanyo, en adier. Mano pach Boni Trevor Ndede. Kech an awacho ga pile niya, mostly kata gweng'. Kipuonjo daktari, ma koro let me go to our elders. Kipuonjo daktari, to ng'ama chielo jabathi neno nyiego. Daktari mipuonjo ni kodhi o succeed mobedo daktari, dong ene moduogo thiedho ji chien ka. Kata in mineno ne nyiego ni. Koro mowacho ni ere kaka dang' ibed gi nyiego gi rawera wadu. To rawera wadu ema yot mondo yuai mos. Owacho ni bwana Steve, neno gine lupol moro kacha kamwatiecha. Okibi inyalo chwado job. Ok onya dhi luongo mama moro moti kucho. Kata jaduong' moro moti. In rawere manyako luongi. Owacho ni josiasa orogo mondo udu hiny. Mano to is true. Mano to Ibo ntie kamose orie. I'm far away from that. Kanyo. Ma rondo na. Wakawacho ni luong nying ng'ato. Bende nitiere kamose orie in. Ato pok no ora. To kamose tiye kodi marach. Onge ng'a osetiyo koda marach. Mano alamo Nyasaye pok aneno ng'a otiyo koda marach. Tema wacho in e kanisa. An aja kanisa maber kendo aja adwen motego. Adwen motegno. Koro ochako wacho kanisa ma jotelo tiyo kod sama koro ikwaye ni mondo mi tim ni empowerment to koro simbe oloro. Nitie samoro mabende samoro ka iwuotho gi jatelo to Stefan ikwa gino mano dwaro to giloro simu. Mano to is true. Mano to ok anyal riambo. En mania seche moko be jatelo no penji ni isoma ang'o kata itimo ang'o, to ing'eni imbe gimoro mang'ise moro malong'o onge. In iero mana jo youth moko ntiere moero mana handout. En gimoro mioro ne pile cha kata ni ati akwa madhi kamoro kama. Ni kokor ni mano to koro jatelo ni ng'ama rach. Koro yanye. Koro ini yanye. Mano ke ma ikitero te seche moko iwacho ga ni ati mostly ma jatende ma wacho ga ni para ne dong ntiere odiochieng' achiel mana satimo ni ber. Onengi pare ber mano setim ni chien kachacha. We para rach ma seche ma koro seche go kotimni ni in mane koro idwa mako. Mano kaka kidak e piny masani ni. Piny masani dwa dak kamano kata jonyuol dwa onge go. De koro wana kendwa kamano to be dak kendi be ok nyal. Koro wacho ni ati wan jo youth waber gi patient. Gik moko ok bi dichiel. Gik moko biro mos. Tiende ni rowere wa onge oboke. Kata mana kalatese mag somo bende koro ginyalo itim negi empowerment. Koro kaka inyalo konygi tek. Oboke to mostly sani yudhe somo. Ok anyalo wacho kaka iwacho ni rowere onge boke. Oboke jo rowere masani somo mang'eny. Oboke gen go. To koro rawera timne achiel en ni ati en gik moko dwa norine. Orine kaka owe mani mano od gimoro ma koro idonjo kata gi e tokot. Odwa mana kamano. Kokitimo ne kamano to koro ing'a marach. Mano kaka idak e piny. 2027 wan kande kachiel kod ng'wech mabende omako kacha jo oganda mopogore. Kwacha kachiel kod Kisumu Central. Yes. Eno ng'ama dhi kawo kacha komno ma Kisumu Central 2027. Koma Kisumu Central ng'ama kawe masani ji oluoro kabisa kendo samako piny matek. En mana Province Ochieng'. Province Ochieng' osamako Kisumu Central matek, otweyo matek. Masani en a threat to the candidates mochungi. Jogo oluore marach. Ma kamoro amora ma Province dhiye to giwacho ni oa kanye. To kama onge en mana ng'ama wiye riek.
mosang'eyo kaka Kisumu Central chalo kendo en gi vision maduong' ne Kisumu Central. Yes. Ma ine campaign team mare. An e campaign team mane kendo en ng'amoro malong'o, en ng'at mawinjo wach. En ng'ama winjo wach ma kata king'ise ni kama Bovins winjo wach. Mage jotelo mwadwaro. Jotelo manyalo bedo, ing'eni kaka koro ni wacho ni ker kelo ginene dongruok Kisumu ka. Wadwaro jotelo manyalo wuoyo gi ker ni ati ma kama wadwaro. To mano mana Bovins Ochieng kende. Mane manyalo timo mano. Jomodong'o kane. Kiwacho ni Bovins Ochieng ema bende koro miyo kacha jogo mochung' liet. Nyiswa ni to usewuotho maromo nade Kisumu County? Kisumu County pod wawuotho to mostly wan gi ji ni kamoro amora, mostly an agents nitie kamoro amora meke. En gi kila mtu, en gi wang' kamoro amora ma ng'iyo ne, en gi Kaloleni kucho ntiere ji, in fact so many people ntiere. Kondela waka ntiere, kibiro Manyata wako chocha ntiere, kibiro Milimani, market Milimani ka ntiere ji. Bovins wuotho maber. Ma en ji were kamoro amora. Lokruok mane ma bende samoro en godo ma udhiwa kelo ne rowere? Change ma uneno ni ka Bovins okawo telo to dhi kelo lokruok machalo nade? Nikech mostly kaka nang'isi cha ni en chief education nochung' ne weche education ni. Poko ogolo manifesto ne ochiegni golo, mabe ochiegni ginene. Tapani en gi good agenda ne rawere. Ka jogo bro chung' mo owinjo wachne, en gi agenda maber ne rawere. Ma wan kaka en rawera wadwa, wan wachung' e toke. Kendo wadwa ni komno yudi mondo yaw wang'wa kaka jo Kisumu Central. In kaka chief campaigner mar Bovins Ochieng, nyisna rawera ma bende koro neno chenro machalo koda kama ni Bovins Ochieng osetimo ne rowere 1, 2, 3 mopogore gi awadwini ma bende ne nyiswa motelo kanyono, manyalo wacho ni dhi kama ma en mar Bovins Ochieng, migawo bende notimo. Bovins Ochieng osechung' gi mostly artists kaka Lemite sedio Apesi. Sani uneno kaka Apesi mnyama mkali. Apani uneno kaka Apesi sani ng'ama en. Sani en ng'at moro ma jawer maduong' e Kisumu ka. Mago mana jok moa e lwet Bovins. Koro imagine ka Apesi ne en mana gine koyango ka. Not koyango, ka wash ka. To sani Apesi gocho nyaka e Nairobi. En ng'ama gocho nyaka international. Koro imagine wan kaka rowere kwa mako ng'ama chal kamano. Ipano nyalo tero kanye. Network be en go. En gi network kendo ng'ama be otiyogo boss ne ma en Nyong'o. Mane influencer mare. Yani osasomo e tiend Nyong'o mong'e gik moko mabecho. Ong'e maber ni telo be dwaro rikni. Telo dwaro dhi mos. Ma Nyong'o tiyo maber kabisa ne Kisumu County. Otemo kar nyalo ne. Nikech gik mang'eny nok okel yawa. Wan nyaka gi gine ineno sani town kidhi to nyaka kuongo ichung'e kokidhi. Mano iwacho ni ng'ato koti Nyong'o tiyo maber. E sekta mar rowere ne? E sekta mar rowere to poka wuotho that part to apano osetiyo. Dongo miyo Bovins Ochieng ni ofise kanyo. Para. Ok sure. Osetiyo. Let me say that. Nyong'o ngene be en ng'at moro mariek, en ng'ama dwaro ng'ama riek wadgi. Marawera ma odinore to kodwa. En ng'ama riek ne modilo. Mostly koro osakawo jo university. Un kaka team mar Bovins udhi gi otiko mane ma bende udhi godo kawo godo Kisumu Central? Bovins ja ODM kendo ja ODM damu. Nochako ODM kochon kendo nyaka sani pod en mana ODM. Dwano ka rowere moko bondo chung' kacha ok en Bovins kende? Mano mane? Mano rawera mane? Adongi ng'eyo. Ok ing'iso mana en rawera mane? Jomo chung' tena kaka gin joma dongo ta. Gin joma dongo? Ma iso ni sani koro ok uyier Bovins nikech en rawera, uyiero nikech udwa golo jodongo e telo? Ok ni wadwa golo jodongo, wadwaro ng'ama nigi vision. Jodongo onge vision? Ok ni jodongo onge vision, yani jogi gin jok mong'iyogo. Koro kaka awe luongo nying ng'ato, awach kaka wan gi MCA ma Kondele Ward. Nwamiye Kondele no kaka Kondele koro ing'eni komiyi para nyaka ido malong'o donge. To para manomiye mar Kondele Ward no ok odoyo malong'o.
koro ere kaka dang' obini odwaro Kisumu Central to para mar Kondele Ward pok odoyo. Odo ma obed maler ma gine ne kosebedo maler eko obi malo koni. Odwa no yony mabe. Mano ok dang' ng'eye. Kiwacho no kodo maber ang'o ma ok dhi maber Kondele. Kondele Ward wan gi dok chien mang'eny. Wan gi mostly kata kidwa wacho wan walawo hospital migosi kacha. Kondele Ward onge. Moro no chak kosa kacha pok otiek nyaka sani. Sani kidhi mostly kaka sewage ne tero ji, flood ne tero ji. Iyudo ka mteche mang'eny pi odonjo e udi dabar. To mago gik mane en capable mar timo. Koko en nomiye nyaka gine assembly ka nomiye budget mar finance. Nonyalo chwado gigo dakika to gigo timore. Koro emomiyo ok odo maler. Ok ado wacho gik mapok otimo. Gik mang'eny mapok otimo ng'eny. Gavana un kaka rowere uneno ka ng'ama nyalo kawo gavana. Gavana Kisumu Central as a whole to pako Oron Wondola nikech gineno ka ochung' kodgi maber. Lakini ato ng'ama go kake madhi kawo gavana en Tom Ojienda mano Delaru. Delaru ema sami wacho ni Kisumu Central pako Dr. Ron. In ang'o ma ok ipake? Donga pake kaka ja Kisumu Central. So okumulo ngimani maber. Kechaja ji mang'eny ang'o mini onge iye kae. Dong iwinjo jo Central. Donga ja Central. Maiso ni ne iye kanyo. Dong koro iwacho governor. Awacho ni Kisumu Central to wero Dr. Ron. To koro ma Kisumu Central mare solid. Mano to okanyal riambo. Kisumu Central to Orono mako te. Odeyo mifwande. Mano otiyo maber ma jogo kata mine ki dhi mana kanyo dhi mana kalo leni san tiwacho mana ni sisi ni na we Oron wetu. Wan kata na wan mana ka une muwuotho. Wano wuotho Iswa gigi. Wano wuotho ground ka waneno gigi. Jo Kisumu Central to mor goron. To rowere koro donge momi abiro ni karo Ojienda no. Rowere to koro azen rowere to onge kod en mana gi mine gi jok mang'eny go. En ma gi mine gi jodongo. Tende ni rowere ok odhi go maber. Rowere chal ka gima owewa chien matin. Koro momi an anyisi ni wan gi Delaru ma en Tom Ojienda. Macha Delaru. To lakini Kisumu Central to onge ok ong'eny ahinya. Ok ong'eny Kisumu Central. Si stronghold maru kara ne kaje gi Delaru. Ere kama peke kaka jo Delaru. Delaru pek Kisumu West ka. Kisumu West ka peke serious. Kisumu East ka kidhi malo ka julu ka. Otimo ne ji mostly omiyo ji ginene kaka ngene jowa ma East gi ohero weche bando gi. Ok momiyo gitero Shaker piny. Koro nyocho miyo gi kodhi kanyo. Koro wacho ne kar mi umoga na mi kodhi. Omiyo gi kodhi kanyo ma mano strategy. Aneno ka chuny gi olokore ni jogo ero mogo. Jogo ero mogo. Koro wacho ne ando kami umogo. Ami kodhi. Koro nyocho dhi kanyo momiyo jogo kodhi. Ga julugo. Mama kodhi ne mabende koro samoro miye mileage e Kisumu East kanyo. Dong sani ne kake koth ne chwe no sani ni pitho. Koro ing'eni ka ng'ato pitho to omiyi gimoro michako go. Mano dong ng'amo konyi. Konyo kochuno ni ng'ato nyaka mi mana kata 1 million ni koko konyo. To aneno ka jochung' ka geko mar gavana mang'eny kabisa. Nyinge mage maneno ka bende samoro liekore ahinya ma thuondi ma bende koro wuok Kisumu County. Thuondi ariyo kende mantie. Wan gi Dr. Ron gi Tom Ojienda. Modongo to yamo. Modongo yamo. Ma bende Ojienda chal ka gima bende Dr. Ron chal ka gima bende miyo ng'wech matin. En gi mbi. En gi mbi. En gi mbi. Sa wuoyo gi Delaru asang'ise ni ati jaduong'ni nigi mbi. Isenyise. Asang'ise ni jaduong'ni nigi mbi. Boyie puonji. Mane shida ne lakini apani mbele ka nikech koro siasa dhi bedo matait. Apani nyaka koro winjwa. Iwacho gimoro kanyo ni mane shida ne tinde ni ok owinj gima nie ground. Mano weche mobo wacho baadaye. Nyakoro mogajwa donge ine makoro nyiso nikech rowere ageno ni Bobis be nigi Ojienda.
Neno pako nga. Mano personal choice ni okanyalo wacho gima Bovins pako waka. Mano personal choice. Okune rowere okudwa ikawo stand. Okudwa koda kawo stand. Kama undiere. Kuru bago kata japiny. Bovins ochung' dwaro Kisumu Central. To kapani kiluwo ng'ato tiluwo ng'ato nyaka kama odware gi gima odwaro. Koso unu luwo mana Bovins no Kisumu Central to koro gavana inikawo mari ga embe oyiero mare. Dong ka koro telo no ok dhi maber. Mano tiwacho gare. En mani dong gigi en mana ji bro wuoyo mbele. Magi dwa mana wuoyo mbele. To kara sani? Sani pod ji owuok. En ginene ogoni ta koro ji owuok dhi. Ibi kawo ka moro. Ano ke onge ka madwaro. 2027 wan kande kachiel kod wan gi wer ariyo. Wan gi 2 term gi 1 term. No ka Ker William Ruto nyalo dok e telo. Mano to adier. Wan kake jo Kisumu kake osechung' kodwa no. Wan ok wanyal wero 1 term mano richo. Ng'amu konyi go ne asante. Asante wa mwabogo ne go Ker William Ruto en kura. Kendo wadhi gone mang'eny kaka rowere. Sabedo kodwa samako badwa. Kata kaponi poko ok dotim wang'eny. Kenya wang'eny. Kata Kisumu Central ka wang'eny. Koro ok donj kamoro amora mondo konji. Koro gik ma otimo project ya motimo achiel go. Wasaneno madongo. Koro wan omoro mana gi project. Koro wan wacho ma 2 term. Maneno ka Ker William Ruto dok. Ker William Ruto dok. Kendo gokinyi. Han ka giluongo ni Msiani wuon yawuoyi. Wacho ni osawre ni Young Steve. I'm a youth. And I remember him when he was sent with Bovins to attack Subaga badly in a public function in Manyata. Container. Watch Peace and Sarah Majatelo. Was it true? Ndio mangana wacho. Awinjo Msiani ang'eyo. Wacho Msiani wacho ni noti kodi. Msiani en ng'ama mostly adwa ng'isi ni Msiani en ng'ama owacho ni akeno dwaro something called youth something. Kaka da gimo dwaro. In fact gimo dwaro no bokiato. En koso en a youth. To dwaro youth leader. Lakini Kanye, lakini Kisumu sao, lakini Kotele. Dwaro youth leader somehow. To en a friend ma onengo obi ng'ama chal koda ka anyalo train a lot of things. Kech omuomore kaka ineno mabe owacho gik ma wacho ne omuomore too much. The day mo owacho no wacho mana gima ng'ani wacho mabe Migori pile ni Ochilo dhi dala. Na wacho mana ni Swaga dhi dala. Mano kende mane Msiani ataka go. Koro wataki gi wach koso what no ataka yani koro I feel like ni nawacho gimoro marach. Kana nwane fundraising moro mar nyathi Eliel moro. To I just took a mic then awacho ni ati dhi dala koso ok dhi. Swaga dhi dala koso ok dhi. Mano kende mane omiyo Msiani tek. To mago those are personal problems. We can solve them. To dongi wacho kandi youth un bang ng'ata chiel kose nitiere pogruok bende okune dwala chiel unge umbrella moro makelo uni wan kaka jo youth wadhi kama kose youth pogre vikundi people like Msiani let me say mage top sangwenyas mage ntie vijende moko ntie Kisumu ka kwanza Kisumu Central Kisumu ka wacha kama ntiere youth mana group mostly be inene ka gi timo ga mostly video ginene sport ground mang'eny. Mago koyudo jatelo to gin gi ng'wenyo. Gitimo bonyesa. Ichweri ma jatelo no ka akanyo to ochwer morumo makata echung' mano do chung' chako chung'. Ochwere. Koro ntie yudhe mochung' mana party. Mewa categories mag youths gi Kenya. Winjo ka ntie ma wan gi top sangwenya, wan gi joma chwiri, wan gi joma chalo nade. Meya category mag youths gi. Mondo rawera nyalo ng'e ni to eno belong kanye. Abe dange ndi kara wato wan kanye. Youth mokuongo ntie ja youth ma ka ja siasa approach mondo gone kata piny. En ok ogo piny. En kama obete no en ng'ata chiel no owacho mana ni an dongo osayuda. Koro an ema nyaka odil koda. Koro odwa ni en personally ne mi deal koda. To ntie ja youth maka ja siasa approach
to ng'ise ni gona piny to otimo gima jasiasa nong'ise nikech jasiasa nigi lego mbele ka. Koro youth mang'isi mokwongo cha en owacho ni en owuon no koro ing'eni gik modwaro mana ote mar liel mano kende mang'eni koore to ong'eno miye gimoro to bang'e kanyo kochopo e ot to ng'iso jatelo ni dong' biwinjo kaka ago ng'ani miluonge ni Sangweny biwinjo kaka ago ng'ani koro bang' kanyo to odiyo ne message ni to dong' koro tim kamacha. Koro en okia gimodwaro kaka youth. Maiso ni pesa ne makelo no problem Mostly pesa. Wan geto kachane gima nyaka ing'eni flood is a national disaster country-wide and you should know the roles of an MCA. Your issue with the mano korobro tiko dala kidala kono. Kura mga yuang wan kande kachel kod ilungo ni Ray Gumbe malbondo kogodo mbaka kanyo koro mga juano kabende koro waido kandie paro mopogore do kamano kuom kilunga cha paro maber kabisa gino bende koro bende une riwruok moro kata mana mag yudhe ma samoro ka idwaro youth to itiyo mana kodu to iburo kamoro achiel kata kaka inyalo kelnu dongruok nikech jotelo bende wacho ni mondo mi konyu nyaka ubed kumakoru e grube bende un gi gik machalo kaka grube gi registered groups. Nyesha wan gi kake team mar Vovinska wan gi osiep na moro iluongo ni Edu en team lead wa kake rawere wasaloso ginene buchwa moro kake bura en bura makoro oriwo mana rawere ni ma wasachoko youth across the Kisumu Central mondo wachok gi gimbe yani gibed koro is a form of a group of welfare first koro then after ekoko wabro chako yao pachwa mondo wawachi na tigini apart from just welfare onego wangi kaka wanyalo konyre kaka rowere kaka wanyalo kata bedo gi bank account wanyalo kata koro ma bedo bura ma koro every kata week wanyalo meet occasionally to wawache weche dongruok wabede kata gi gimoro wambe koro wa save makochopo in the end year kaka mine aneno ka choke end month cha December cha wambe wachoke gigwa moro koro wambe kobedo kata seche moko wan gi problem kaka joyudhe pesa wamwakano cha wanyalo kata dhi kawo loan to wakonyo go sitewa mago those are the idea which we are doing in Bovin's team. Senator ngamakao Senator to let me say I pokang'e mogo to but I've heard about him iluongo ni Sami 001 Anima asa bedo ka asetudre kode for a while. Iwacho ni ja Migori. Migori kacha Ochila yako tero unade? Ochilo to dhi dala mana kaka iwinjo kaka iwacho. Ochilo dhi dala gokinyi. Kech project mane obado ene mondo otieki. Ok otieko akia nikech nyiego moko manono. Dino otiek project go. Kech obado we kosechako project modhuro mabecho mane okonyo Migori kaka as a whole Migori sande koro chalo mana gi Nairobi. Maisno Obado notiyo maber. Obado did a good job. Emomiyo nodok. No first time no dhigi independent, second jo ODM koro oduogo miye ticket modhigo. Mano Ochilo dhi dala. Mana kaka Nyamita wachecha odhi. Koro ng'ama kawo? Is a challenge. Koro gimomiyo adwa nyisi ni is a challenge. Nyamita otek ng'ato ntiere ni Peter Masara. Peter Masara dhi kawe nikech nyinge. Koro gima dang'isi gi ji ariyo nati giriwre gin gi ji ariyogo mondo gigol Ochilo. To koka giriwore to kwa gigolo Ochilo. Kok giriwore to luckily Peter Masara nyalo kawe. Peter Masara kawe niya. Masara no donjo gi nying Kuria. Ing'eni Migori oriwo nyaka Kuria. Koro Masara no donjo gi nying Kuria. Koro Kuria seche idhi go kata nomination kata ginene. Gineno Masara moro ka to gidhi go aga Kura. To Junet tero unade? Junet dhi kodwa maber ok wanyal wacho ni dhi kodwa marach. Fraction mar ODM Sifuna gi Babu gi the other team uneno ginade bende uneno ka gin rowere mabende samoro dhi kama kare kose ubedo kaka rawera ok une ka gino en gimo maber. Movement no mokwongo ka naneno ka gichako wuok nawacho ni gini maybe nyalo kelo impact ne rawere mokwongo ka nanene the first time
mane ne gidhi Kajiado. It was nanene ka is a good movie. Then later on ayudo ni ati they were being used. Ne gibedo funded alafu gibedo used ni ati gitim kama. There's a time makata recently aneno ka Babu odhi Kameme radio. To from there ugocho ne Gachagua ugocho ne mowacho ni iwe kijana mzuri. Kora I feel like ni Babu no riwre gi kukiche gi mondo kaw kom mar governor mar Nairobi. To macha is so wrong. Governor no kaw makata koriwre gi jokikuche. Koro movement gi no en gima bedo yani itiyo kodgi. To koro wan kaka rowere kik wadonje gima chal kamano. Erokamano kwatieko to watieko gi wach mabende osebedo kasako ito gino bende koro timo oganda bende koro timo chenro machalo koda kama inde gin mana rowere wado ka bende wan gi nek mopogore Kisumu kande wan kachiel kod rara mabende nonego kacha ji ariyo ndio kacha nyako gi dichuo moro kacha pala nikech weche mag era in kaka achiel kuom jo SDA bende nono ka bende rawera moro nodhi mokao acid mopuko wang' nyako moro kacha. Ma en gino bende samoro osebedo ka chando rowere sana kendo wan gi nek ma opogore kuonde mag puonj mbalariany kuonde machalo koda kamako nyithindo matindo bende dera ang'o matimore un kaka rowere ang'o machando mostly we wach manotimre ma be sani pod nitie pod fresh e internet mar jo SDA mar acid. Machacha wago mana ne familia go both of them most nikech kata sani Elvis en ng'ama ng'eyo sani familia mar Elvis ok dhi maber nikech nochuno dhako cha rongo kamodake sani en town koro en mana sel kanyo rito chuore nikech pod weche court case go dhi mbele koro embo ok one maber sani en mani gik machal kamago to timore ga Buller no neka Elvis nodak kanye Elvis nodak Rongo ka mostly nodak Kibera nikech otiyo kono otiyo Nairobi kono dak Kibera lakini familia ne to ni Rongo to nyako ma Claire be nodak Nairobi koro ne gin gi ot Nairobi mana gidak Claire ka Claire nodak separate ma pok ne gidak kamoro achiel ne pok gidak kamoro magin manosiepe but jaod Elvis to ni Rongo jaod Elvis ni Rongo ma en koro sani Nairobi ong'eyo weche chuore mon gin gi joma beyo makata nitiere gik moko nyalo timre ni to pod ochung' ma kodi mane dhako nigi chuny moro mane pok onyuolo go ng'ata en ochung' kodi makata seche ma ikuodo wiye to ochung' achung'a kodi koro wach manotimre go walem ne uro ma jogo gik machal kamago timore to jorowere wabe uru bedo seche ma inano ka gimoro ok dhi ni maber kata relationship moro ok dhi ni maber gi ng'ato signs go apani waneno gi chon to en mani koro fupo wa avoid iluongo gi ni red flag. The moment mineno red flag kisaneno achiel onge tiende bed kanyo just walk away. Koro kijana ne dwa bedo jadoho noseyie ne en winjruok mane giwinjore ne giwinjore nati nyako nyoko katika school to kawe nyako cha be nosewinjo mane gocho ne nyake chi Elvis ni ato an chi mar ariyo koro apani from magik mawuok neno ne gianyore gi ok en gima mago those are lies magi jok mariore makata this Sunday the two choirs nyako ni ne were Redemption Kenya Elvis were Lighthouse this Sunday giyudore Migoli both choirs kaka ne obedo no ma apani from there gidhi bedo gi gimoro solidarity mar chungi gi jowete mondo gidhi giwerne gi lemne gi gimigi kata gimoro jogo te gin gi chandruok gi sitete gi sani to kendo gidwaro jok machung' kodgi pek to kao chike lweto be ok ber kik gimoro ketimi ikaw chike lweti mitimo ne wadu marach ma iketho maumbile mare mane Nyasaye ochwene mago gik moko wadwa to imbe ing'ama nyako we kaw pes wegi chamo higni 8 ng'eny ka ng'ato puonji ma training ma timo ni everything ka expect yani ma chalo mana investment invest kamoro to kibuogo to ng'ato ng'isi nyati hakuna pesa yako hapa dongi nyalo dhige bunda tichame yeri tho yaye koro mago rejes mabede dendwa itimo gimoro gi chuny maber to ng'ato dwa duoko ni gi chuny marach
koro ema ng'iso rowere once niseneno red flag e relationship, walk away. Onge ng'ama ginene ibedo binded go. Ji mang'eny osewalk away e relationship. Imbe isewuok e moko Ne? Mana kamano nyakoro Mgajwang' kamoro amora mitira ka thuolo makende magoniero kamano maduong' ahinya kuom kete chuny Onagi TV Dundo Jaluo. Goero kamano maduong' ahinya kuom ote magi kuom bedo kodwa kan nyaka nwachake no kabende wan kande kachiel kod Dero Joash. Ero kamano maduong' ahinya kuom kete mane chenro ma chuny Onagi TV kaka wuono wago mbaka kandi kod Rawera iluongo ni Ray Gumbe. Chenro mar kawuono kada mana thuon wachne en rowere kod siasa kaka wanenyo kod Mgajwang'. Koko matero kamano maduong' ahinya. Ero kamano ne bende medusa mar chenro ni Nelson Mandela Okore mano wuodo funyo Jerusalem kuom tich matek motiyo godo kanyo maneno ni chenro no chopo kamoro amora mentiere nyaka kawuok e studio kandie. Kapok watieko pono ni gi wach mari modong' inyalo nyiso oganda kata mana janeno mar chuny Onagi TV ni to chalo nade wach ni mogik ka watieko. An nawacho mana jo Kisumu te asa all waere uru kendo wapar ni nochwewa gi ng'at achiel ma en Nyasaye. Koro kik wabed gi mirima manono to gi joyudhewa kik ti kodwa kabisa. Siasa mabiro mar 2027 en siasa mager kabisa. Koro akwayo ni kik ti kodwa kabisa. Waere uru kabisa mondo water Kisumbo mbele. Kisumbo be onene kamoro. Kisumbo kae ma iyudo ka ohala iloro saa achiel. Mano gima is very wrong. Nikech mana insecurity. Koro gima chal kamano rach. Tiyudo ka Nakuru kuchocho itimo ohala nyaka gokinyi. Koro wabede uru gi change kaka jo Kisumu. Mondo wambe wane gik moko mabecho ma the gine goyo neno. Mane kwayo na kende. To jo Kisumu Central upar na Bovins Ochieng'. Kok kamano koro Mgajwang', ero kamano maduong' ahinya kamane tai chenro en Steve James aka Nyakwar Nyaronyo Wan, Nyakwar Mkael Ogot. Wanyende koro Mgajwang' kangero makawuono joluono gongero mawacho ni maberberie mimadhe kuisi uritu masani.